en wach mawendo, en wach ma ji mathoth pok owinjo. Koro kipogoni kimi lo mar ikoni, loni en mane babau pogo ne nyithiu chon koso nopogni go mana nikech liel manoyudi? No pogna onego pogi. En ancestral land ma pod onego baba opog lo panyuola. Koro nikech gin ji ariyo ema odong' monego pogi. Koro en mare ne wapogo. Ipogo kode chieng' no. Koro kanosemiye to embe omiya kara. Noko kelo yuarok moko gi adwa ni mondo awach kae ni ingo weteni nigi tungni ahinya, kendo wach lo kelo tungni mang'eny, kelo sadha. To emomiyo an asebedo kawacho ni ka ji pod ngima to ji onego los weche go ka, especially ka parents pod ngima. Nikech en issue makelo lit, sadha within kata nyithindo, cousins and all that. To samoro en gima tin. Urito ni parent ang' ne nindi kokudwa sort issues machal kamano. Kokudwa chakolare. Koka dwa kelo problem. To samoro ing'e ni migogo, nitie wach moro e oganda mar joluo ni migogo. Migogo kokela point, especially point madil gi wach lo. To idwa dissect, iwuoyo kaka ng'a ma ok dalau. To migogo achiel no ema sama ji omoko timanyo. Koro ing'e ni I've never really understood. But ing'e ni gima ber en ni chike to koro miyo mine chir kendo miyowa right mar bedo gi lo, kendo mar jonyuol pogonwa lo. To chik no ok wach ni nyako machal nade. Chik owacho mana ni nyako. Emomiyo iluongo gi ni rights, gin inalienable rights, rights minyuoligo. Ma konyuoli ni in nyako, to ng'e ni in gi right mar bedo gi lo. Ng'e ni in gi right mar babau, inheritance, mar babau ng'ado ni lo. Ma kata konyuolu nyiri kende, to kochuno ni koro, ing'e ni samoro konyuolu nyiri kende, tineno ka owete wuonu nyalo bedo kochich, koro ging'iyo lobdo ni nyiri brodhi. Ng'ani kose nindo to koro ma lobwa. Mano koro onge, nikech nyiri be sani imiyo lo. Gin gi right, kendo chike ondike e articles 27, article 40 and 60 ma stipulate ni equality, access, inheritance mago nitie e chike. Omiyo sani chike emomiyowa chir gi teko. To an kaka ng'at mosebedo ka kedo ne ratiro mar mine e oganda igni mang'eny, gi ratiro mar jogo ma nigi ng'ol mar paro, ayudora at the point makoro gik masebedo kawacho ayudora e diere. Koro nochuno ni nyaka chung, nyaka nyis ji ni kare gik mawacho gin gik mang'eyo, kendo gik ma an bende anyalo timo. To adwa wacho ni okoyot, nikech pare ni in gi lit, ng'at mihero misedak go maber, ma Nyasaye omiyi, ma nihero gi chunyi te, onindo ni e fridge. To koni tiluongi ni dwa penji penjo matek go. Kendo sami penji no to ji ok dew ni in gi lit. Koro en gima ok yot. Ayudo ka ndalo ma abedo miyo ma jaode onindo ni matin ni, ta ayudo ka ok en gima mayot. Mine kale gik madongo matek. Pare ni an mama manie i town. Nan aseneno tek gine pek. Pare mama ma ok en empowered, mani dala ma ok en empowered in any way. Ok onyal, onge kata duol. Pare ni kokale gima chal kama. Ing'e ni ng'ato nyalo penjo ni gima notimo ni